Duat marho marokak onego jokuo jamni adek manyote mamonjo gweng ma Loboir Ngare e kaunti ma Samburu. Obila chiko bende no yudo hinyruok mar magina e kinde rakruok mane gibedogo kod jokuo jamnego. Magi timore kinde mar luoro pod medore e gwenge Mangata mantiere kaunti ma Samburu kaluwore kod nek mar achiel kuomgi mane jokuo onego e kinde mane odhi kwayo jamni. Moko kuom jodongo oganda jo Samburu mane gisingo ni biro ter kono mondo mi orakre kod jokuo jamni. Jodongo duto kata tudo monj mag kuo jamni ma Samburu kod jokuo jamni mawuok e kaunti ma Baringo. Jana muda saa 11 nikapigiwa simu kwamba ndugu yangu aliwawa akiwa anachunga ng'ombe pale Ang'ata na Nyiki, na ng'ombe zimeenda, lakini kwa bahati nzuri KPR walipambana na wezi na wakaua moja na wakarudisha ng'ombe. Kindiki na serikali wanasema tuko na haki ya kulinda wana Kenya na mali yao, na ni Wasamburu tu peke yao ndio hawezi kulindwa. Hivi kwamba tunakufa kila siku, wanyama inaenda kila siku, na hawezi kuwa recovered pia kuwa raided na serikali kurudishia Wasamburu ng'ombe zaidi ya 2,000, mbuzi zaidi ya 2,000. We assessed the patient with our general surgeon, Dr. Dalma, and we found that there was bleeding from the abdomen after we did our ultrasound scans. So after the scans, the decision to do an emergency laparotomy was made. So we did the laparotomy and we opened the abdomen and found out the injured organs. The liver was injured,